edo wacho malichie kanyo en mnane jok manong'ado burano nokochuogi e yo makare. Ne jalup Ogai Madoho nokowacho gimomiyo Ogai Madoho nomiye thuolo mar chuogo gino. Mano kende. Hey, that there was no communication as to why the CJ allowed the DCJ to constitute the bench. Panel that bench. Mano kende. Gik moko duto mane bench ni otimo. Nokowach ni rach. But nikech kore en siasa kaka jowete nage wacho. En siasa makori dwa wendere. Ngene keno wacho Kiswahili moro kani mkuki kwa nguruwe otemra nade. Chungu kwa binadamu ni tamu wa manyama. Yani kichwo anguro gitong. Anguro winyo late. Tingeni ne dhano dhano mone bata kanyo honey glazed pork ribs so me. Jen gifam. Koro gimatimore en jasiasa bro manyo gimora mora. Mabro konyo mbakane dhi mbele. Kure momiyo neno ka joge okawo mano magiringo godo. En atunga mayot negi. Giyiero kama yom. Giyiero kama yom. Onge okapar bro erokamano nyakwara Mugajwang. Saung'ado ka kendo sano konego matek ahinya. Gavana wach mari mogik. Aparo ni saung'ado ka wayudo thuolo to wabiro muli siasa mar IBC ka. Onego wamuli to koro thuolo tamo to kaka bedo. Ok de tim gik moko te. Aparo mana ni wach mara mogik Victor tenore mana gi weche ma walose. En ni dhano mora mora mineno ka wuotho nitiere ng'amo nyuole. Itieko. Ok ong'ade wien. Koro samitimo ne malit. Nitiere ng'ama winjo litno. En go wadgi, en gi nyamin gi, en wai ng'ato, en wuon ng'ato, en min ng'ato. Onge ng'ama itong'o e wiye. Koro samitimo gimoro ne ng'ato pari ni nitiere jok moko e toke ma samoro nyalo winjo rem. Mowinjono. Mogi kauru mos mara Roslyn Obala Nyarawila. Ona no winjo waka en mabor kabisa pinje maoko. Erokamano. Erokamano ahinya. Omoso tim mangima mar kaka wanene. Erokamano. Kaw kamano to akwa mana ne jowinjo wa Juma Makare. Erokamano. Ken. An bende mana kama Fred wacheno. Hapa ni waselosa ahinya wach mar lwenje ma dok korka siasa. Wagoro siasa moro mokue nikech na bedo gi